Azimio. Olieko ni en thuolo mar loso riwruok kod jatelo moro amora modwaro e pacho ka. Achak kodi Odoyo Widi. Kalonzo nyaka sani koro wang'eyo ni en achiel kuom jotelo mane en against kata ne kwedo wach mar golo Rigathi Gachagua e apisi kaka jalup jatend piny. Kata kamano tok kane osegol Rigathi Gachagua e apisi maling' ling' wacho ni gisebedo kod rombe ma apanda ariyo nyaka ne gol Rigathi Gachagua e apisi. Tudruok e kind Kalonzo kod Rigathi Gachagua bende inyalo chomo kumoro? En gombo margi ni be ginyalo bedo joma nigi mbi moromo. Ka giriwo mbigi to nyalo tero Kenya kamoro. To nyaka ing'e ni Rigathi Gachagua ne en gima kisungu luongo ni creation mar Ruto. Rigathi Gachagua Ruto ema notuchgo to omiyo jo Mount Kenya ni mae ng'ama dwa ni mondo atigo. Kiwacho Jo ni Mount Ruto Kenya notuch kode, Ruto notuch kode kowuok kanye? Kogole kuma nogole kotere bedo DP. Kogole kuma ne MPs ogudore kokete bedo DP. Ing'e ni ne en first term MP. To ng'ama iluongo ni Kalonzo Musyoka en bende nyaka nochak siasa gi Moi. Pok obedo ni en emotelo malong'o Kenya ka kende. En omanyo ng'ama oluwo. En gi party ne to omanyo oluw Moi, kotieko luwo Moi to oluw Kibaki, kotieko luwo Kibaki to oluw Raila. Sani koro thuolo ochopo monego bed ni onyalo bedo kende. Ok odhi nyalo, nye en namba ariyo, en o play second fiddle all the time. Koro kidwa kawo jomoko ariyo ma gin ne gin namba ariyo, to gidwa dhi gore gi jomoko ariyo ma gin namba achiel achiel, Raila Odinga gi President William Ruto, gionge gi chance e gini. Mokwongo ng'ama owuothogo modwaro wuothogo miluongo ni Rigathi Gachagua en jatelo masuto. Gimomiyo osuto, ofis mokwongo oonge go. Mar ariyo, nitie gimiluongo ni resources midwaro ga e politics ka. Chon ka nineno ka Rigathi odonjo, to msafara en geche ochiko. Joma luwe luwe, geche sirikal makowe kowe, jomoting'o ne toothpick oting'o, jomoting'o ne tuene tond wuoche nitie, joma ng'iyo ni kik ocham gimoro marach nitie. Ing'e ni sama imiyi joma ineno omiye ka, imiye joma rito safety gi security mare. Joma rite e gima dihinye, to gi gima docham marach, to gi kamoro amora madobed kuma rach. Jogi te koro onge. Mbi mane en go cha, idhi yudo korumo. Chir mancha en go sama owuoyo kata mogo mbaka gi ji, idhi yudo korumo. Omiyo jogi ok gin jok ma dibuog ng'ato e thuolo masani. Kendo gima timore ni jo Kenya ohero ng'ama nie loch, ng'ama nigi teko manyalo timo ne gimoro, nyalo ndiko gi e tich, nyalo riembo gi e tich, nyalo wuoyo negi gi ng'ato, ema gihero. Kosethich yo ka nothich Rigathi cha, teko midhi bedogo koro odok matin. Omiyo be kaka aneno pod gigalore ni, to 2027 to sudo. Gibiro chopo kama koro ne giund ma to pod thin ok nyal gore agog machielo ni. Omiyo aparo ni Kalonzo to timo gima iluongo ni strategy. Nyo paro nodwa wuok mondo gilos gimoro gi Rigathi. To yudo ni Rigathi koro onge. Ng'ama koro nitie cha en a former MP. Iwacho